Wasura ne nyime nyako Ramogi wawere kod weche ma otende kod mibadhi kod kaka sirikal dhi nyime dhidi wadonjo weche motende kod wach mar paro mar twak mar omenda mabende jo od bura kiny twage od bura bende koro kiny nitie kaka dhi bedo keto wang'wa kendo wasingo menya achiel kachiel nyako Ramogi jwang' mar nyisi kaka weche dhi bedo od bura malo. Kaka Lydia wacho no amen mapek nyalo bedo kata nyalo dhi tedore od bura odiochieng' makiny kinde ma twak ayanga ewi paro mar dhi mar chik mar omenda dhi gweng'wecho odiochieng' makiny. Nyako Ramogi jwang' kweth mag Kenya Kwanza okone giikore mokalo kendo gibiro timo kako chiki gi jatend piny Kenya William Ruto ka jo od bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to wacho ni paro mar chikno ok noyud thuolo mar kalo kata matin e od bura. Jafwambo mar Walter Nyambaga kolonwa maling'ling motelo ne twak makiny e kinde ma jo piny bende sundo jo od bura mondo mi olwar paro mar chikno mageto medo jugo suru e pachoka. Order! Banjo od bura mag Azimio ne ng'anyo ka giwuok oko mar od bura e kaka yoro nyiso ichwang' margi ne spika mar od bura Moses Wetangula e chieng' somo mar budget ka giseyo manotayo godo twak ewi paro mar chik mageto medo choko mar osuru e tielo mokwongo. Miata mi nyalo biro tedore od bura odiochieng' makiny e kinde chako twak ayanga ewi paro mar chik mosekelo liet e kind jo od bura ma Kenya Kwanza to kod mago mag Azimio e ka ogai mag riwruogego ogolo chung' motegno ni kweth ka kweth. Hawa wabunge Tuesday wako bunge wapige kura wapitishe ama waangushe. Mimi nataka nijue kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kung'ethi hapa, hakuna kitu wanafanya. Sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani. Wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda. Itakuwa ni parapanda. Mwanzo mtakuwa mko tayari? Ma weyo jo od bura kamateke kinde goyo kura mar kiro oko paro mar chikno e kata kale kao kamano to weyo ma oko ne twang' mar lawgi od bura kinde ma twak makamano dhi nyime twak manyaka tieki kapok ochopo rumb dwene. We have mobilized our troops and our members, and I want to assure you we have support across the board. As you saw last time, there are many ways of voting, and there are those who voted for us from even the minority side. We are ready and prepared to deal with the bill at the third reading stage and also to deal with its promoters, both at that stage and beyond. Yes, because it is not yet over until it is over. Matimore kinde ma jo Kenya medo ywak pek mar ngima ka jodak manya Ururu mayudore kaunti ma Laikipia wuok oko ka ywago pek mar uchumi e kendo koro dwaro ni mondo jo od bura olwar oko paro mar chikno. Kutuambia tutoe nini anatuwekea hiyo finance bill ipite, tutazidi kukandamizwa. Kwa hivyo mimi nasema serikali kwanza ituangalie hapa chini, itusaidie vile tutainua biashara zetu, vile watu wengi watarudi kwa soko juu wameenda. Joalago koni kaluwore kod budget mar 2023-2024 maromo tara gana 4.5 bech mwandu koro wuo mokalo kakata mwandu magiuso ok nyal konyogi. Niseme wakati huu mambo imekuwa gumu sana. Juu tunaumia, juu hata ukinunua kitu bei yenye unapata hiyo kama ni hiyo kitunguu na bei yenye unapata nayo bado inatuletea shida. Kitunguu saa hizi ni 80 na ilikuwa 50. Jatend kweth manoke od bura pio wandai to kod nyawadgi motel ni kweth mathoth Kimani Chungwa nyonre ni onge dok chien e wi chung' mokaw kod riwruogego. We know all their games, we know the tricks they will want to employ, and we are prepared for them. We are opposed to it in its entirety. It's something we think Kenyans do not need. Anaenda kupiga yes na baba anasema no. Tumekataa to be in cahoot with the government so that they can even overtax Kenyans instead of helping the women. Walter Nyambaga, Ramogi TV.